Nyakor mgajuang dakika en pradeko dangwento usapagari marokinyi kamoro moro mintiere machiegni e nonro mar Gaset. Manaka pile walilido ni Gaset ariyo antiere ka The Standard gi mano mar The Daily Nation. Thorwa sheka nitiere mopogore opogore. Okiny maka wuona nitiere gi jafombo wadwa Jael Lieta mabende konyo nyake chungo nyo weche manyiena mago mabende neno kata mne TV mari okinyi maka wuono. Jael arwaki ni machiegni. Ero kama na inya Sharon. Ichio nade? Achio ma fine thank you. Hey, tichala fine thank you. Ero kama na inya. Kwanyo Gaset makamagi tuondoshe mabende ochiu pek. Kaka jachungu weche ineno ni mane ma samore aneno ka gin weche machiegni. Mulo weche magushuru. Standard wacho ni kata bed ni nitire gi odiochieng' lamo odiochieng' manyoro kata kamano ok en lama ahinya mak mana ni gitemo siro wach mar usuru mar ot mar atamala dek koni bende mano Daily Nation giwacho ni jod bura kanyakla kod bengi mar piny mangima mano World Bank bende siemo jatend piny e weche mag ushuru mapacho ka koro weche mag ushuru omako oboke ariyogi makoro oboke makamagi to nowach ni thor weche gi chal wachaka negi mano ma The Standard ka bende gichiwo thor weche mopogore opogore ng'eno odiochieng' manyoro nyakwara mgajuang committee mano mar od bura mochung' weche mag omenda bende noromo kata kamano oseyangore ni budget mabende ibro bedo kisomo chieng' tarik 15 mano mar dweni oseyangore ni entiere gi medruok mano mar siling bilion 80 kipimo kod budget mano mar higa mokalo duto te obro bedo kwarango kopogore gi mano bende entiere paro mabende ochiw kanyo mano mong'ere kaka editorial comment paro mabende koro inyiso karamna inyiso jatend migawo mochung' weche mag arita kwe Kithure Kindiki mar mondo mi owere gi weche mago ni put end to this shakahola madness koro seliekre ni donge ni juma ka juma wang'e ni meno kang mar adek mabendi yangu ringre juma ni wano kang mar adek koro penyo ni ibro bed ki yangu ringre nyaka karang'o wang'e ni Mackenzie bende nitiere paro mabende piny owacho dwaro donjo ne godo kaluwore kod thoye mag oganda duto te wabro bedo kwarango nikech pile ka pile iwacho ni kubiro to yango ni ji makama nwa yudo iwinjo ka wapenjore mesa mar chungo weche ni to kawuono shakahola ogula di to yuda di tango mo wach manyien mabende thothne ok ibi yudo gima nyiena moyange mak mana en juma ni mano chak tielo ni mar adek mano wacho ni agi makoro itimo manyien en ni giloso apeini e dier bunguno mabende bo konyo gi chopo kuonde mamoko aparo ni be gima nyien nikech gik moko osebedo ka timre kamano ka en mendi tilo mar adek jumbe adek kata 4 dwe mosekalo mangima en gimoro achiel kunyo ringre manyo jogo eko ma bero koro haparo no kango sechopo mabende koro nek ber kata mna ni donjo ne Paul Mackenzie kanyakla kod achije mamoko mabende no makego manyaka sani ang'eni osebedo kata mna kitero gi doho mano mag mentions ne buche makamago koko mano Jael wach nitiere piny ka mano bende kotendre kata mna gi weche mag osuru bende wang'eni odiochieng' ma kawuono gai mar Azimio Raila Odinga bende biro bedo ka loso kawuono chieng' tich ang'wen ne ginyiso jopiny ni gibiro bedo ka ginyiso gi pachgi kaluwore kod paro mano mar omenda mapacho kainde mendi bende aparo beno odhi adhia gi wach mar usuru ni nikech ne giwacho ni nyaka sani koro gidwaro ni mondo gichak gidhi e ng'anyo mokwongo nowacho ni ka chik ni okal to giikre to jo Kenya oikre kata piny owacho oikre ne mother of all protest ng'anyo maduong' mokalo mosebedo ka timore koro warita ni kawuono ni to en ang'ono mabende gidhi lando e wi weche mag ng'anyo aya kopogore gi mano koro thor wach ni kaende wang'eni odiochieng' manyoro ne en alam ne piny Kenya alam mar 20 mabende itimo mano e higa ka higa kata kamano iseyo koro jatend piny Kenya ni odiochieng' manyoro kar mar mondo mi oriw wi oganda kanyakla odiochieng' manyoro gin mana weche mag usuru ahinya nyaparo mar chik mar omenda ema nenore ni nokawo wach maduong' kopogore kata mna gi riwo wi oganda kanyakla ing'eni kanyo ni wacho ni thor mar wach ne en kanyo riwo jopiny kata Nyasaye gi jopiny mak mana ni mano no chako ket tenge momakore mana gi weche mag usuru kanyo bende aneno ka jo Kenya wacho ni yawa mane ikrok mane nikech kata kwaya ma wer kanyo kwaya benose ing'eni pod ipimo gi mar Bomas cha to mano chope nyasi ni akia wat noneno kanyo kosoro nanitiere mano Silvanus osoro nitiere keyboard master koko mano wane wach makama wachaki gi Gaset mar 6 gi mar 7 wane ni alama mano mar piny Kenya mar 20 odiochieng' manyoro no bedo nade tipo bende neno kanyo Jael no neno moko kuom jod bura kaka na girwakore iwacho ni kala
nagirwako kanyo lewni maruchere gi rakwaro, aneno ka mine bende nantiere gi gik moko marakware wiye gi scarves mamoko. En maneno odiochieng' manyoro na igeno ni samoro jatend piny biro riwo wi oganda kanyakla olose kotenre kod pek mar ngima. En maneno wach makamani wacho ni paro mar chik mar omenda en ginero mabende koro nolose motegno kopogore kata mnagi riwo wi oganda kanyakla mano odiochieng' manyoro. Neno tipo odiochieng' manyoro kaka nyasi makamani. Aneno jotelo ariyo go, mano jatend piny kod jalupne, minod jatend piny Mama Rachel Ruto bende kanyo goye picha kodonjo. To kendi ema bende gikawo mana achiel kuom paro mane jatend piny ogolo kowacho ni wan kaka jotelo wantiere kod ting' mar ng'iyo ni joma tindo mabende odak e informal settlements mago kuonde dak mangawo. Iwacho ni kwan giromo 1,441. Iwacho ni ok wanya wegi kama nero, winjo bed ni wamiyogi gimoro ma gitimo odiochieng' kodiochieng'. Mabende en penjo kinyalo paro twak manoketo odiochieng' manyoro. Ng'ata achiel ogolo penjo ni to wacho ni ero dwaro ni mondo roweregi ni mondo tich oyudre ewi gero udi mowacho gi. Udi gi eki umiyogi thuolo ni bogergi ei higni adek. Tok higni adek ang'o matimo roweregi? Mabende ok aneno ng'ama nodwoke maber ahinya nikech iwacho ni gima kamende kitimo to winjo ng'i long term. Ok indik ng'ato ramoro kuom higni adek then tok higni adek ochako doka kuma ne ntiere cha. Odiochieng' manyoro bende jatend piny ne ntiere kut moro gi dho ngere ma bende nawacho ni paka ng'ato winjo lit mano mar golo kwanata malo 3 mano ma pacho kaendi bende ongima kata oyo. Ne ntiere paro mano ma bende koro notimo lit mano machiegni gi japiny po nono ni ng'ato ka nyalo winjo lit makamano nego bende okonyo jowetegi ahinya mar ting'o gi malo. Aneno kedi ka wache ni if we feel the pain of the 3% contribution we are alive. If we feel the pain of the 7 million Kenyans living in slums and jobless then we are humans. Mano koro ing'eni en temo moro mar mulo chuny ng'ato. Wacho ni pari ya joka be ma jomoko wacho ni to abende agedo ng'ama konya gero oda. Ambe nan gusturu macho an kata mna gi mortgage macho madia. Aparo ni gigi bende lura ni intiere komane kratil bende samore penjo ni yengore komane dong Jael. Kopogre gi mane iti Gaset mar 7 odiochieng' manyoro nwaneno ka jod bura ma pacho kaya juso anana kiano soro nyalo bedo keyboard master muteno manyako wero. En mana ni penjo ni wer mabede na gi wero by grace ing'e wer makamano mabende na giwero mabende ni penjo ni bunge kwayano mabende no wer makamano. En mana ni ntiere rendition jomoko na wer maber jomoko bende no wer maber kalure gi keyboard wach mabende ni ing'eni ok jite ma jokwaya mendi ok en kwaya moro ma wang'eyo mapilecha magi mokwongo jod bura ji okikore kata oduol bokikore. Sharon sani ko keta in kodi mondo koro anda wer tena an mara bok nyal yudore kata keyboard. Kata kamanero mano e paro mabende ne ntiere wacho ni kata bed ni duol nopogore kata kamano ne gibiro kanyakla. Gima iwacho ni it's the thought that counts. Paro mane gintiere godo mar wer kanyo ema bende ne duong'. Daher mar duoki chien matin ite mar 4 kuma iwacho ni kanyo bende mwadhiye kuro county ma Nairobi kod Nakuru ema bende dhi yudo pok ma lach kabisa mago menda ma bende ipogone counties gi sani ma bende koro counties omednegi koro pok mar omenda dhi do nyaka bilion 15. Bilion 15 ni Nairobi Nakuru otelo Turkana namba 3 mano mendi kaluwore koda CRA iwacho ni Commission on Revenue Allocation ma bende ing'iyo ni to jomodak kono ero gina the population mag jopiny chalo nade gin gik mage ma bende itime counties gi koro pok mar omende counties ing'iyo gik mopogore mondo koka poggi okorom ne counties. Pok mar omende ok nyalo rom kaluwore koda lure kata mna gi counties kata mna kuom ranyisi wang'e ni county ma Nairobi en capital city en boma maduong' ma pacho kaendi. Wach makama ntiere iti Gaset mar 4 mana kwa nyalo neno iti Gaset mar 4. Jael natemo ng'iyo gwenge magwa mag Kaluo pok mar omenda madhi e gwenge magwa 4 mago mag Kaluo. Naneno mana Kisumu mokwongo kanyo gi namba 18.
moyudo 8.36 billion. Iluwe gi Migori 8.34 billion. Homa Bay namba 20 kod adek mayudo 8.1 billion. Kaito Siaya ni namba 30 kayudo 7.2 billion. To bende kata mna kwang'yo kata mna gwenge mamoko ahinya gwenge naneno kanyo ka county ma Kakamega kana gibira rang'iny mano mar namba 4 gi siling billion 12.9. Kiambu, Kilifi, Mandera nagambo kata mna neno counties mamoko ma bende nitiere koda kata mna modak kod chana ahinya king'yo kata mna Isiolo, Marsabit nango nitiere namba mapiny kuro kaka Lamu echo namba 40 kod 7 mabelo mi 3.2 billion. To bende kendi giwacho ni omenda ni endi mar konyo gi chano loso weche gi mag budget, timo chenro gi mopogore counties go. Kata kamano counties bende dwaro ni mondo olos omenda gi owuon. Mano kanyero kaluwore kod gik ma gitimo mopogore choko maka kod kacha mabende wacho ni winjo bed ni gimedo ewi mae. Tingani budget ni nang'iyo yo makare ka bade budget makama bende ber kwa paro nya kwara mgajwa ng'en mabende biro bedo ka chako dwe mabiro mano dwe mar 7 mane hiko omenda mano mar higa mar 2023 nyaka 2024. Naneno ka ntiere medruok mag omenda mabende biro bedo ka dhi e counties mago 47. Ing'eni hiko omenda mano mar higa mar 2022 nyaka 2023 rume dwe mar 6 ne nochiune gi omenda maromo siling billion mano counties 385.4 gisane kaluwore gi komenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 omenda makamano dhi medre gi siling billion 11 gi siling aneno makore lachka nikech odhi medore nyaka nene siling billion 370 odhi medo nyaka siling billion 380.4. Kaito ineno ka piny kanyo gima giwacho kaka koro ipogo pes gi mopogore. Iwacho ni weche gi ong'iyo mano population kwan joge komodak ma bende ng'iyo ni atamalo 18. Weche mag thieth, weche mag pur, urban areas, kaluwore kod weche mag poverty mano kanyiro chan mar ji kanyakla kod lo ma bende gintiere godo kanyakla kod apeini mage moko kuom gik moko king'iyo tok andekane ma bende giwacho ni ging'iyo e pokni endie mano mar omenda. Piny kanyo bende governors bende ng'iyo kwayo Senate mondo okasa ne ntiere omenda machielo luongo ni equalization fund ma bende winjo beni chiwo ne counties nose puodhe mak mana ni pok gi yude igni 10 mano chakre ni devolution chakre wacho ni nyaka sani giseyudo mana pesa matin kuomendie iwacho ni pesa ma bende pod odong' ma pok omi counties romo billion 54 ka bende giwacho mana siling billion 26.29 kende ema bende osechiwnegi. Koro nyakoro mgejonko ni dwe thuolo hing'ia ni iti Gaset mar 4 county ma intiere poko mar omenda ma bende gibro bedo ka giyudo tich ma bende counties makamano biro bedo ka tiyo kod omenda makamano. Potendre kod wach mar omenda hinya mar budget ma higa ni hang'enya wadwa Cleophas Oluoch intiere kod wach makama mane chenro mar mbaka oromo biro bedo kong'ionwa okenge mag loso budget. Wang'e ni iti Gaset mar 8 kaluwore gi budget mano budget mokwongo sirkand Kenya Kwanza wachore ni biro bedo gi medruok mano mar siling billion 80 mano kaluwore kod report ma bende nochiw kod committee mano mochung' ne weche mag omenda. Ma bende koro king'iye kaka koro okete waneno kanyero jogo ma bende omedo yudo omenda. State House namba 1 mabende mare ntiere kanyiro wacho ni 7.3 billion. Office Prime CS mano kanyiro Mdavadi ni kanyiro kod 547 million. Internal Security, National Administration mare 1.52 billion. Asal and Regional Development magi mano gwenge goeko kata counties goeko mabende osebedo ka walando gi ahinya e higa mokalo weche mag oro kamanero gintiere koda 2.1 billion. Migawo nero mar arita mare en 1.7 billion. Koro wang'iyo gi mopogore atemo ng'iyane nikech thothne iwacho ni weche mag thieth owinjo bed ni gisomo somo taneno ka ntiere kanyiro. Basic Education 12.34 billion. State Department of Higher Education and Research ntiere kode 10.83 billion. Blue Economy gi Fisheries bende en wach maber pod romedo yudo omenda mano 1.18 billion.
somo tingene jen ng'ato kata mana na pinjo kwang'yo kata mana ka ere pogruok e kind kar jot mano mar jatend piny mano State House gi office jatend piny nikech kineno sani koro gocho ni office jatend piny ero bedo reduced budget no dok piny to State House mare ni malo gima dipenji ni kama ojote ang'o malich matimore kanyero ma pacha ma bende onge lonya ahinya paro ni kata office president inyawacho ni wamedo ne kaito State House to dok piny nikech mano karimi dake nikech aneno ni State House gi office mano mar jatend piny paro ni en gimoro achiel lakini asa moro jolony wabiro bedo kwaloso kodgi ma bende se thoth ne ibo yudo ka thoth gigi kiboti otimatima State House aparo ni mana mogol kacha to der kocha koro romre to chalere koro kopogre gi mano bende kaendi nitiere kata mana kaka kwang'yo wang'e ni thor wach mantiere maluka ineno kanyo apise mano mar Ruto biro yudo kanyo omenda maromo siling bilion 11.6 apis jatend piny Kenya Rigathi Gachagua gi apis jotend migepe Mudavadi apise ariyogo biro bedo ka yudo siling bilion 4.9 ma omenda usuru mano mar japiny bende kata mana nitiere medruok makama kaluwore kod omenda makama nikech apis jatend piny kaluwore gi budget mar omenda mar higa makoro dhi rumoni mano dwe mar 6 nitiere gi medruok mano mar siling milion 600 iwacho ni joma moko ma bende omedo yudo pok mar omenda en migawo noero mar arita ma bende yudo 144.9 billion weche mag somo basic education yude kanyero bilion 147.8 Treasury 130.5 billion kanyakla kod higher education ma bende yudo 128.6 mago kanyero billion wiwoko wil kod National Police Service ma bende bedo med pok mare gin koro gidhi yudo bilion 106.5 ma bende higa mokalo ne en bilion 1.6 106.9 ainya ka rubila kanya gino ni omenda makamano biro bedo kara mna kachwalo tijege nikech nitiere report mabende nwa somo nyaka sani obila poko chwalne gi omenda moro mabende omiyo kara mno ginyal digi tijege yo makare mtokno ginyal riembo nikech gionge kod mo mano mar nyamburko mabus bende nitiere kama tek kalure gi kech sani kigocho ni dwaro kony to pododoke gimane wahai gini chien weka mafuta ket mauta mondo wabi wakonyi koro wachi tumishi cha utumishi kwa wote koro wadhi mana mapiyo piyo kotenre kod weche mamoko mag siasa iti Gaset mar 10 bendo gai mar Azimio Raila Odinga bende koro nodie kod chieng' manyoro ne ginyalo bedo ka gidok kendo ng'anyo mabende nwacho ni gibiro bedo ka gitimo e pachoka e gwenge mopogoro odiochieng' manyoro ne giloso kaluwore kod nengo mangima mamalo mano mar dak kanyakla kod weche motenre kod paro mar chik mano mar omenda mane bende wacho ni jo Kenya mondo koro oikre nikech gibiro bedo kod ng'anyo Kenya mangima ewi wach manoero mar nengo mangima ma bende giwacho ni sani oidho giwacho ni bende gisetemo makagi kacha to gineno jo Kenya hinyore to piny owacho okodewgi emomiyo koro girito mondo koro owachi e weche goeko mag ng'anyo ma bende koro giwacho ni gibiro bedo ka gichano inyaparo ka bende nen odiochienge mokalo ka ji bende wuoye wach nindi mar ushuru ka giwacho ni yawa miwa uru way forward koro watim nango ji osekre mar doke paf koro girito mana mar mondo mie nyisgi kata kamano wanakecha mar winjo ni kweth mar Azimio biro bedo katimango kotenre kod wach makamano wadhi nyaka e kaunti ma Kilifi iti Gaset mar 12 odiochieng' manyoro bende ringre 7 nochako gol kende bur mane gwenge mago mag Shakahola kanyaka sani kwan mag ringre ma bende oseyude bungu no kotho gin kwan ma bende oseyang nyaka kwan mar 250 kod 7 kata kamano ji madiromo 613 ma bende likore na gin jogo kod na nyirombe mane kanisa mar Good News International mar Paul Mackenzie bende ndachgi bende wacho ni pok ji okia kumantie akanyo mede ekindego mabende bero pod medo dhi nyime asani koro odiochieng' mar 4 mano mar tielo mar adekni ka gisani pod giwacho ni pod gimedo timo nonro mak mana kaka ni wacho ni ing'iyo ni to en nonro manyaka karang'o ang'o makoro winjo bedni itimo kata jatend migawo marita Kithure Kindiki time wi wach nindi mar Shakahola nikech landa ni wayango ji maromo kama watimang'o jok mandach gi olalgi kata mna wedegi bende winjo kata mna ka wacho ni gike kuma joge gi nitiere kata kamano pod arito neno nikech Onyancha manorodo Onyancha mabende en commission e gwenge mag Dwadh Nam Chumbi bende tenya kasani ji madirom 19 na gisebedo no resgi na gibedo rescued ka bende giwacho ni gisani familia maromo
ochiko kod adek bende osedhi through DNA mano mar ng'iyo gunda nyithindo kata mana mar ng'iyo oganda mage. Jael, mitentiere wach moro mano mako wangi kapok waringe gazet machielo. Standard aparo ni wamako gi duto te mana kaka dwarore. Waselidhone gi koro ging'iyane na weche motenre kod tuke, weche motenre kod ohala, weche motenre kod weche matimore pinje maoko. Atuke ng'eni ng'ane bo mor kabisa. Kabisa. Ineno toke kanyo. Josipot biro mor. Aneno kanyo Karim Benzema. Irwa. Kopogre gi mano wadhi ane gazet machielo, mano gazet mar Daily Nation. Nyakoro mga jong Daily Nation ka bende thoro weche mopogore ma bende ntiere ka. Moko kuom gidwaro chalo gi mago ma bende nwaselidhoni e gazet mar The Standard. Koro Jael biro mana mulo weche ma bende nokwa mulo e gazet mar The Standard. Kendi kaka ng'iye to iwacho ni ntiere jogo eko ma bende e budget ma higa ni ma bende dhi wuok, gigo eko ma bende dhi konyo jopiny to gi mago ma bende dhi medo wa late ahinya gi ushuru ma bende wagolo. Mago eko ma bende odwok piny, iwacho ni pesa noero kata bank charges, transfer charges ma wuok e bengi koro oa atamalo 20 odwoke nyaka atamalo 15. Kamano bende usuru ma bende nigoyo ne airtime mar goyo simu kanyakla kod data bende odwok ko atamalo 20 e bende odhi nyaka atamalo 15. Bende odwok piny bech yedhe mapacho kendie, mano aparo ni en gima ber bende biro konyo weche mag thieth. Kaito wach mar duoko jogo eko ma bende ne ochulo usuru mokalo jok ma ne overpay their taxes chon iduoko ni toki gini 2 sani wacho ni jibedo dweche 6 ma en gima ber to timore ga mane penjo maduong' to Jael ng'eni odiochieng' manyoro naluwo twak mar paro mar chik mar omenda ma bende TV mar Ramogi kata mnawacho ni kambi mar All Media Services no bedo godo. Nitiere nyadendi moro ma bende nopenjo ni nang'o mane fwambo kata mna ute fwambo wang'yo mana rach mano mar paro mar chik mar omenda to ber mar paro mar chik ma kamano kwage. Nawinjo kanyo ko wacho ni kuom ranyisi ni osuru osedwok piny mano kotenre kod mok kuon. Aya koro odiochieng' ma kawuono ero ute fwambo se yangoni kata mna kinene gazet ka ineno gains and pain koro se yangni kanyo koro ne ber mane ma bende biro kotenre kod paro mar chik mar omenda kanyakla kod pek ma bende nitiere. Pek go to be ose wende wach mar mahuta wacho no usuru medore ko atamalo 8 nyaka atamalo 19. Mak mana gimomiyo ma bende nyalo duoke ng'eni gik moko ntiere gik moko ma kosemede to modong duto te pod dhi bedo kani malo. Mahuta kosemede pare no atamalo 8 modhi nyaka 16. Mane ng'eni mahuta kosemede to nyiso ni chiemo bende nengone ni malo. Wuoth gik modhuro mahuta omako gik modhuro kabisa. Wach mar ot no ero ma bende wasewuoye mosegoye uwi motim nade. Ntiere kanyela atamalo 15 ma bende ibo ng'ad jogo eko ma bende loso gik mopogore e mbui mago content creators kanyakla kod 15% ma bende koro ket ne mobile money transfer. Ora ni orna sani koro e bende en gosuru. Entire gosuru. Kata kamano kwa ng'eto wach ma bende omipek sani jod bura bengi maduong' mano mar piny ngima bende gisani koro chiwo siem mano ne jatend piny Kenya William Ruto kaluwore koda omenda kata mna bende dwa juogo kotenre kod osuru. Wach ma kamano biro bedo kwa ng'iyo en mana ni bende gisani king'iyo jod bura ma pacho kaende nwase wacho ni omenda mano mar budget ma higa ni biro bedo kamedre gi siling bilion 81 manyiso ni budget ma bende biro bedo ka isomo chieng' tarik 15 biro bedo mano mar siling trilion 3.679. Kapok odonjo weche ma kamano bende nitiere moro ne sikunde mopogore pacho ka bende wacho ni sikunde ma pacho ka biro bedo ka yudo omenda odiochieng' makinyo okang' ma kama Jael bende kinyo bed kiny Sharon nikech gini mokalo mana ntiere nondo mar gazet ema ne wasome ni juma manyien inya paro kama shogo wacho ahinya jopuonje mago mag skunde mag sekondar madundu JSS nane beni medogi en mana ni sani wacho ni koro en kiny winjo kanyero kane okete tago maliet nyise ni kiny no obed kiny nikech masigana misebedo kiwero dwe achiel mangima na winjo kanyo ka bende neno kanyo kano wacho ni omenda makamano nego bed ni ichiwo juma mokalo kod migawo mar treasury en mana ni gintiere kod achiedh nade makoni kod kocha mano mi omenda makamano deko
to kang makama biro Jael nikech nyocha nwasome Gaset ni skunde mopogore opogore bende gisani donge ne piny wacho chiwo ne gi omenda mano mar capitation mar konyo gi mar dhi nyime kod tije mag gi skunde sani onge kod chiemo manyiso ni nyithindo ma bende nitiere karam ne skunde bende nitiere kama tek nikech samoro chiemo bende ma gitimo rationing koro wach ni ka ku madho ga chai mago kinyi breakfast ma 6 kata chako yudo moro ma saa 4 tuchako yud koro ntiere mago ming'ado or kata chiemo bende mimiyo iduoko piny to bende tek kin gi kech to be kata mna somo bende ok donji aya wang'e ni Gaset mar 2 kotenre kod siem ma bende bengi maduong' mar piny ngima kanyakla kod jood bura ma pachoka ochone jatend piny mano kotenre kod medo osuru mabende idwa juoge mwandu mopogore opogore mabende giwacho ni biro kela chiedh nade ne ochumi mapacho kaindi wach makamano nitiere ka mano wach mabende moko kuom jood bura osebedo ka wuoye kabisa kanyakla kod bengi maduong' mano kanyero World Bank mabende giwacho ni medo osuru en gino mabende dhi nyo uchumi mapacho kendie koro inyise ni mondo orang yore mamoko mar ng'iyo kaka uchumi ni idhi keten mondo bed motegno gi kanyo kata kaka ging'iyo weche mopogore opogore mag dongruok mwinjo bed ni itimo nikech ngeni usuru gi giwacho ni gitimo weche mag usuru mondo gisir godo chenro mag dongruok mopogore opogore mabende piny owacho dwaro ni mondo otim. Aya kopogore gi mano Gaset mar 3 bende nitiere kaka ong'injo ni matindo tindo kaka omenda mano mar hikomenda mano mar budget mar ohala hikomenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 biro bedo katiyo ineno kanyo nitiere medruok nikech iko ohala mar higa mar 2022 nyaka 2023 mar rumo e giko mar jumani nen silinga trillion 3.38 budget mar hikomenda mar higa nyaka higa mabiro en siling trillion 3.6 mana kwa nyalo ng'iyo piny makoro nyiso ni e budget mabende ibiro som chien tarik 15 nitiere gi medruok mar omenda mano maromo siling bilion 295.7 weche go mag dongruok kang'iyo mano kanyero omenda mabende gibo bedo ka gitiyo godo kinde ka kinde mabende iluongo ni recurrent expenditure neno ka en trillion 1.5 ka weche mag dongruok omenda mabende oketne weche mag dongruok keni mano trillion koso billion ogikete kata kamanero 704.1 machalo million to kanyo weche jolony weche mag uchumi wacho ni recurrent expenditure ni pesa mabende tiyo godo mabende luorore okwinjo bed ni ng'eny moloyo weche go iko mag dongruok to kaindi neno ka recurrent gi dongruok mar recurrent ng'eny counties weche mag pesa mabende miyo counties mano equitable revenue share mano koro en billion 385.4 mabende ber interest on public debt mano kanyero pesa mabende wachulo an in jo lipa usuru en kanyero billion 775.14 ka bende ging'iyo kanyero mondo gichok usuru maromo trillion 2.571 makoro duol mochung' ne choko usuru KRA nitiere kama tek miwuoro nikech mar mondo michok siling trillion 2.571 okoyot tang'eni ibro bede kichoke nikech omenda midwa juogi bende thoth kopogore gi mano Jael Gaset mar 4 kwadhi mana mapiyo Gaset mar 4 bende nitiere kaka jood bura mapacho kaindi dwaro mar mondo milokruok otima ahinya omenda mabende giyudo mene aguch omenda mar NGCDF koro gidwaro no omenda mabende migawo mar somo osebede kimiyo mano mar chwalo dongruok e sikunde mago mag primary kod secondary koro gin giwuono migi mar mondo migi chwalo dongruok mago makamano mano kanyero oting'o wachnero mar chiwo chiemo e sikunde mabende koro giwacho ni owinjo bed ni koro gino wuon kaka jood bura to national government gi county mosebedo kora mna ka chiwo chiemo e sikunde koro gidwa no migi omenda makamano gine mabende gichiwo chiemo makamagi e sikunde okapar ni en gima kare odong' e migawo mar somo kaka ne ntiere chon kik miye no jood bura kata kamano bano mane paro mabende gigoro ni mondo otimre aya kanyakla kod dongruok kata gedo bedo ka gitimo
kata mana kwaneno siling bilion 7.8 mane omenda mabende migao mar somo nyakwara mgajongo sebed ka ichunegi ahinya ndichunegi higa mokalo kaluwore kod dongruok mopogore opogore e sikunde. To jod bura bende kowegi kanyo nikech kang'io kata mana it gazeti mano mar 5 bende gidwaro mar mondo mi budget mano mar iko ohala mano mar higa ni nyaka higa mabiro ochiwnegi siling bilion 41. Mano kanyero madine giwacho ni Parliamentary Service Commission mondo ng'iyane otiek nitiere pisegi mopogore opogore ma gidwaro ni mondo olosi mabende omenda ni oketi kanyo bende gitimo kaka omenda makamani bedo katiyo. Ineno kanyo omenda maromo siling bilion 20.41. Ineno kanyo omenda mabende biro dhi usara e chudo jod bura kanyakla kod jotije kramna staff mago mag od bura. Goods and services mano kanyero dhi kao bilion 16.79 koso kai kuma wach chaicha lakini chai no gole donge chai maua en mana ni chai nyaka beri nikech okapaka jod bura kanyalo dhi od bura moko madho chai nikech goods and services mago ginango dong nyaka beda weche motenre kod mano. Aya kineno kata na PSC bende ineno kanya has been undertaking massive developments bende wang'e ofise mago mag jod bura bende osebed kata mana koro nyakwara mgajongo koni do thuolo isoma piyo nikech aneno ka saa achiel oseromo ne beni watieko twak makama wadhi ne mapiyo it gazeti mar 8 kama bende koro janub jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dwaro mar mondo biduol mar United Nations mar mondo mi ochula pinje moda kod chana ochulgi kaluwore kod kethruok mano mar kor luasi mano paro kanyo mar Rigathi Gachagua uchiwo. Koro neno kanyo Gachagua tells UN to ensure poor states get climate loss cash. Ora kani wach makama jo United Nations biro bedo kakao e yo machalo nada kido thuolo owacho na enya mano kethruok mar aocha enya mantiere e boma ma Nairobi kod kuonde mamoko ka bende owacho ni gima gisebedo ka gitimo ema bende hinyo alwora mag pinje ma bende kaka Kenya makoro owacho ni mondo ochulwa kuom lokruok machalo kod mago mabendo setimore mendi e romo nero mar UN Habitat mosebedo ka dhi nyime. Jael nitiere wach moro mantiere it gazeti mar 11 ahinya mibadhi mabende liekore ni nitiere e apis mano mar immigration. Koro wachore ni ineno kaka passport kintiere gi passport nitiere ga ite mar mantiere gi pages 32 to nitiere man gi pages 64. Koro wachore ni omenda ma samoro ne chulo ne passport mar 64 in koro mi 32 mibadhi mabende osebedo katimore mabende koro seyango ni nitiere bugo moro ahinya kinde mabende ni dayo dog jogwek mabende nitiere apis immigration e pachoka mabende osebed ka iywago ni mondo otim ji osebedo ka ywak nikech kidhi e passport inyisi ni duoguru dwe mar 8 printer nokethore karango mabende anya paro kinde moko higa mokalo ko wach no sekel moro manyien manyasani mabende tiyo piyo koro lokruok no bo bedo to mak mana ni nyaka sani jogo mabende nosechulo ne passports gi poko yudo gi mibadhi mabende kore wacho ni chulo ne mondo yud mar oboke 32 64 ni mar 32 kata nyisi ni podonge koro mage weche mamoko mabende idwaro ni mondo onon migao ma kada nomenda mag kidwa mar mondo bi passport ni obed renewed bende ntiere kanyo. Koko manada ni watiek nonro mar Gaset to watiek nena nitiere wach moluoro chiemo ing'eni wach moluoro mok kuona gigik makamana ni wach machiegni gi oganda nyaka wawuoye donge koro nitiere siem mabende piny Tanzania nochiwo wach makamana nitiere it gazeti mar 13 nitiere siem mabende nagichiwo mabende biro bedo kachakore chieng' tarik 1 mano mar dwe mabiro dwe mar 7 ni jo ohala mapacho kama bende golo chiemo moramora e piny mar Tanzania nyaka gibede gi apise e pinyno nego gi registra mano gi apise mantiere boma ma Dar es Salaam wach makama koro sekela chiednade kanya kasani loche madirom 200 mabende oting'o bando omoko e boda mano tong' Manamanga mantiere piny mar Tanzania mago loche mag jo ohala mapachoka mabende nonyiewo bando mano e piny mar Tanzania. Igeni ka giwacho ni pok gibedo kod ng'ikruok moramora mak mana ni ka nochopo endwe mara dwe mar 5 kendie ema koro wacho bedo nikech giwacho ni gisebedo ka gidhi Tanzania to ginyiewo doma magikelo pachoka to sani wacho ni gisemoko kuom maloyo jumbe 2-3 ka gintiere mane boda kanyero pod ok dwani mondo okadhge to giwacho ni gintiere go boke duto
mago mayienegi mag timo tije go eko mag dhi nyiewo chiemo kendo gikelo pacho kende. Kata kamanero ing'eni piny Tanzania gi Kenya ahinya weche mag chiemo inyaparo kinde moko ma no wang' gwen nyithi gwen to kata mana dhok moko manokadho kende ka wuok e gwenge mago mag Turkana pani bende dodonjo nyaka piny Tanzania mokelo nyaka wach en wach moro matek. Ing'eni loche 200 ogene ina loche gin loche madongo mopong mantiere godoma to wang'iyo nok mar oduma ma bende ntiere pacho kendie to piny owacho pod oling' to gimoro timore e boda ka to gimoro kuom ranyisi na somo kata mana sigana ma kama ntiere jo ohala moro pacho kama bende nonyiewo gunde mago mag bando madirom siling milion 10 ma bende pod omoke lori. To oken kamano kende magi ma bende ntiere oduma monyiewo to lori ni ing'eno ken mari lori ni bende ikomboa ma bende iwacho ni ichajo gi $100 odiochieng' kodiochieng' isemoko jumbe 2 mano pesa di mano pesa mang'eny oduma ni ka wang' kadhe mochop Kenya ka mondo koro usni ineno ka nengo ne bende ochako dhi malo nikech nyaka giduok pesa gi mabendo lal. Wach moro matek kada nwate gi cartoon kata machinglo mantiere ite Gaset mar 17 machinglo no nitiere page 17 haya nitiere jal moro monindo piny ka tipige page ni come let's reconcile and pray bia wakware ng'uono onindo piny igeni kako nindo piny gi kako timore chalo nyathi moro mar girera okadwa mose to komachielo neno ka chal ka gima ging'iyo mbele to ging'iyo chien we were tortured humiliated we won amen mane alama no bedo dichieng' manyoro wach moro matek Kenya koro mgejo kireno machinglo mane yamo kanyi nene yo machalo nade jalada nwatiek nonro mar Gaset gi wachni mogik. Pod en gino mabende pod wabiro medo ng'iyo wach mag usuru wach mag budget ma higani mabende pod biro wang'iyo nen to ewi kwayo magi duto te ang'o ma bende dhi timore e wach mar nengo ma chiemo ang'o ma bende dhi timore budget to wang'eyo budget nyaka wang' soma to lokruok mopogore opogore ma bende odiochieng' manyoro iyudo ka jotelo mopogore opogore Kenya Kwanza wacho ni paro mar chik mar omenda ogidhi kale kaka ntiere kaka gidhi loka 1 2 3 moko e iye waritane mondo ang'en to gin ang'o gene ma bende gidhi loko e chikno. Aya mana kamanya kwa mgejwang Jael agoni yero kama na kumbire nonro mar Gaset okinyi makawuona ngeni gazede gi okwalidho yo makara nikech ntiere weche mopong' en mana ni koro kwanyal lidho Gaset nikech wanyalo dhi lede kata na kompyuta mar sachi imbe kore dhi nyiewe isome mos kama intiere koka mano haneno kanyo dakika nadi 11 tok saa 1 mar okinyi gi kanye makelo we giko mar nonro mar Gaset okinyi makawuono mabiro en twak e chenro mano mar piny twak mabende biro bedo kata inya kwa mgejwang ka bende antiere gi jalonya e weche mag ochumi mano Laktar Duncan Eli mabendo se yore studio wadwaro twak otende kod paro mar chik mar omenda mano mahigane e kinde mabendo diche manyoro bende TV mar Ramogi bende nwantiere ka mar golo dok e it japiny ber gi rach mane mabende paro mar chik makama endi biro godo kik dhi mabora.